Riwruok mar jodolo e gwenge mag Nyatike ochako chenro mar kedo ne ratiro mag joma chuo mamoko kuomgi ywak ni sandogi gi joma mine ma gidak godo. Magi ne oyangore kinde romo mar joma chuo motisi kaka Men's Conference mane obagi kod jodolo e gwenge mag Nyatike. Juma miwa ler mar wachni. Kuom kinde malach ma osebed ka ikete kedo kod midhiechego kaka lwenje mag kit chwech majuko joma mine kaachiel kod nyiri e pacho kae kod piny mangima. En okang' ma osebed ka isiro kod ogendni duto ma oting'o joma chuo. E seche ma joma chuo osebedo ka siro kengego ma kendo trogo mag joma mine kaachiel kod nyiri, komachielo gin bende gisebedo ka ging'ur ni gin bende gikalo midhieche mathoth ma oting'o lwenjego mag kit chwech to onge ng'ama osewuok oko mar konyogi. Mon moko be ga chuo kama ma mimi ka dichuo ywak to dichuo wiye kuot. Chuo be wacho ni kigoyi kanyo wuogo kiwuo dhako no biro negi. Ywak ma joma chuogi giko to koro chope kom riwruok mar jodolo gwego mag Nyatike kendo jodolo osewuok oko mar kedo ni ratiro margi. Joma mon kod wong to yuyu gi ng'wech nyaka ka polis ite leng nang'o timbi goyi. Awacho ne joma chuo ni kiponi dhako no ingi gi ngufu koduong' imbe ka polis kot. Wayudo ni chuo nitiere ma mon goyo to gin ka mon gogi to giling nikech gin gi wich kuot. Romo mane okelo joma chuo malo 200 ne obag gwego mag Kalir e sab-kondo ma Nyatike kama joma chuo ne yudo thuolo mar poro weche ma otene kod midhieche mag gikale ma oting'o gocho mag yudo ka wuok kuom joma mine ma gidak gi udi. An puonjora ka fwenyo ni kare ng'ama dichuo bende nigi rights mage monego bende no yudo bende kaka ng'ama dichuo. Samo tame mondo kiko wuo mondo wach pek ma entiere go kata kiko ywage emomiyo inwang'o ka joma chuo thoro dere kabisa. Bishop Elvas Abayo mar kanisano mar Living Fountain Ministry wachne gi yango ni joma mine osebedo ka koro sando joma chuo to thoth joma chuo koro ling' thi nikech wich kuot. Kawuono gibiro gichokore mondo gimbe ging'e ni gimbe gin gi ratiro kendo gimbe gin gi ywak ni mon ketho ratichgi. Tuono joma chuo ratiro margi mag keny gin moko midhieche ma joma chuo koro kale e ute ma gidakie. Gin ka dichuo chwanye to tamo dichuo e ratiche. Gin wang'o tamo dichuo e ratiche ma kae to dichuo fwenyo go ni nocha kaka lo juma chiel to koni ni chwanya momiya tami. Gino hinyo dichuo moloya pat. Mano sando dichuo malich. Lipot mar Kenya Demographic Health Survey mariga mag 2015 ne oyango ni kwan chuo mathoth kale lwenjego mag kit chwech ma oting'o mago ma igoyo ka moko bende rocho ratiro margi e yorego mag terruok. Lipot ni yango ni atamalo 27 mag chuo ma osekalo lwenjego mag kit chwech ema osebedo ka go lipot kama romo atamalo 46 to ling' thi. E kinde romono joma chuo bende oyudo puonj e yore mag dak makare kaachiel kod tim ma gintiere godo kaka joma chuo. Nitie gik ma ng'ama dichuo nyaka kaw kaka ng'ama dichuo responsibility mage kaka ng'ama dichuo e yore mag puonjo kata nyithindo. Nitie joma chuo moko mosebedo ka gin kata sama ji ni e dala to nyaka puonjo nyithindo giweyo ne joma mine. Ting' ma joma chuo nitiere godo e kedo kod mako yie mondo e kind rawere lwenjego mag kit chwech kod moko majuko joma mine kaachiel kod nyiri bende ne omi pek e kinde romono. To wanwang'o ni kara chuo ema kos gigi zaidi emomiyo wakelo joma chuo mondo mi ging'e. George Juma, Ramogi TV, Migori. Okay, cool.